Achija ng'wen mitudo gi nek mar jaod bura Makasipul Ng'ondowere omaki kod obila. Achijego wachore ni gin moko kuom kweth jonjore ma otisore gi nying mar Mujahideen mosebedo karocho kwe gwenge ma Eastlands e kaunti ma Nairobi. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jatend piny Kenya William Ruto to osingo maneno ni achijego okawnegi okang' mar chik. Tarik 30 dwe mar Ang'wen kar saa 1 otieno. Jaod bura Makasipul Ng'ondowere nochiel gi magina e apaya ma Ngong Road Buore Nairobi kendo nowito ngimane seche matin tok mano e kar thieth ma Nairobi Hospital. Ndalo 4 tok tho mare, obila osemako achije moko 4 mitudo gi nek mare. Matok nonro ma obila kaachiel kod apisas mag okwach kich osebedo katimo. Ei ote margi ne ute fwambo, obila ochiwo ler ni achijego gin moko kuom kweth jomaundu mosebedo karocho kwe kendo kwalo kuom jodak e gwenge ma Eastlands Nairobi. Malingling kata kamano, oyango ni achijego nyocha ochungo nyamburko margi e kar chungo nyamburko ma omenyore gi Sheria House kod od bura mamalo ka girito jaod bura Were kendo chalo ka gima ne ging'eyo namba mar nyamburko manotiyogo chieng'no. Ka ema wachore ni achijego nochunge nyamburko margi ka girango kendo girito mar neno ni jaod bura mosenindo Ng'ondowere ne biro wuok e od bura kar sadi. Tok jaod bura no wuok e od bura, achije ariyo mane nie i nyamburko no noluwo Ng'ondowere machiegni nyaka kanyo ma dreba ne nochung' mar golo pesa e duka moro. E kindego, achijego nochung' machiegni gi kar chiemo moro. Bang'e, to ne giluwe gi apiko nyaka e apaya ma Ngong Road kama ne gichwe gi kawe ngimane. Tok chiele gi magina, achijego noringo gi apiko margi nyaka e chuny boma ma Nairobi, kama achiel kuomgi nodonje nyamburko mane gitiyogo mane gichungo e kachungo nyamburko momenyore gi Tesend Reru ma Railways boma ma Nairobi, kama chielo to noringo gi apiko. E twak mare e kaunti ma Migori kawuono, jatend piny William Ruto ochiwo duonde motegno ka osingo ni nyaka kawo okang' ne jogo manyocho nego jatelo. Nimeambia watu wote ya kwamba serikali itahakikisha ya kwamba we protect the property, the lives of every citizen. Juzi tumepata matatizo makubwa, tukampoteza mbunge wetu Bwana Ng'ondowere. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mpaka tuhakikisha kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. Gisani, wede kod osiepe medo dhi nyime gi chano chenro mar iko ma jaod burano chieng' tich abich e kachung' od bura ma Kasipul, kaunti ma Homa Bay. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.